Jalbura paga uchiel mag kaunti ya Bungoma kod apisas madonga uchiel ochako chopo mbele ya put makedo gi mbadhi EACC bade ma imbo mar piny Kenya mandiko dhogi kendo duoko penjo kotenre kod kuo mar omenda mag jopiny okalo kuom limbe manotim e piny Uganda motelo yao taya mar Christmas e apis governor chenro manomwonyo siling milion 6.5. Report manochwal gi karand od bura e kaunti no EACC onyiso jotelo go mar chopo mbele apisas mada odhoge kochakre tarik 26 Februari nyaka tarik 9 dwe mar adek higane. EACC no chako timo nonro no bang' report manochwal gi jata chenro e od bura mar kaunti no manoyango ni milionde modhuro no tigo ataro mar chik. As we congregate here today, Lord, we ask for Gola heyo mapode kelo chich. Penjo medo bedo mathoth ni to ere kaka Austin manenre mangima no ito ngima